osiepna chikore kowuok e Vision 2030 odonje ni the 5 year period. And the 5 year period mar the government en nyaka ne gikaw loch kendo kaka gidhi tieko loch. This time round, when nitiere manifesto mane government kane come in pro, into, progress, into power, manifesto mane gipedho nang'o jo Kenya, which manifesto wasebedo kwa implement from page to page, paragraph to paragraph, sentence by sentence. Kiwacho ni gigi onge, and we know very clearly, very well ni uchumi the inflation sama ne wakawo telo ne en 9%, sani koro duogo 4%. Unemployment manitiere, wa come up with affordable housing ma employ nwa ji here and there. Gigi nitiere processes madhi step by step. Omiyo ka wadwa ng'iyo gik mwadwa golo, wadwa golo pachwa e the manifesto mar gini, to waketo ni koro wadwa turn round ni wapenjre ane ni ta Vision 2030 ni dhi karang'o. The issue of Vision 2030 is a Kenyan issue ne everybody, makata in emi ka un ema ukawo telo kawuono, you must find a way into Vision 2030 ni endi wadhi timo nang'o, and that is what it is. Omiyo ka sani endi jatelo matiyo, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, obiro ka endi mowacho ni koro wadhi kacha, to miu nafas ni wan gi public participation kama iwacho ni the power belongs to ang'o, the sovereign power belongs to the people. Dak ka nitiere kama nitiere in kata Vision 26 ni isesome, wuod ma koso ing'ama ng'ama dhogi ka ni arach to pok isome. Wawe dhi wang'i gi gini, wadhi e public participation. Ka wachopo public participation, kipengele maricho iwuoye ni ma gima otimo nade rach, to kikawo ka blanket ni osewach ni Vision 2030 gibiro ka no rach nikech wadwa kawo telo, I mean, we are misleading. Ok owacho ni orach, owacho ni onge en kaluwore gi Oh, somo onge ni onge tiende. Tiende gi sani. Yes, yes. Wa stop. Yes. But ing'eyo, miriambo ni en kit ji, to nitie joma miriambo ok nyal weyo, to bende omedore ameda kuom jomoko. Ing'eyo, osiepa ni ja ODM, to osiepa ni ja UDA. Ka awinjo kaka ja ODM wuoyo, taparo ni en ja UDA. Kidoke maadili mane Raila Amolo Odinga ochung'ne, ok gik owacho sani. Ang'o motimore e thuolo matin mar dweche mane Raila koro onge gi osiepna ni bende pod ok odak kama opogore gi Kenya ka. Kenya ka ema entie ma gik mawacho gi kata ebong'e gi ni gin adieri. Onge kaka inya nyisa ni idwa dhi e piny maber ka kama intiere sechego ok inyal kata nindo, kata mattress mininde maonge. And that is what we are saying as a people. Mano e gima wawacho kaka